Jatend migao mar PUR e pachoka migosi Peter Munya bende koro ikwayo mondo konye chungo chenro mar golo sukari ma bende nego gini pinje moko ka ikelo e kor gwenge ma pachoka. Jakom duol mar Kenya Sugarcane Growers Association mano ero migosi Richard Ogendo owacho ni kelo sukari e pachoka hinyo jopur niang'e ohala ma bende gitimo. Owacho ni jatelo no ero nyaka wuok oko mar konyo kata kembe sukari ma bende koro wacho ni gin kod stocks mag sukari mathoth ma bende ok ginyal uso kalure nitiere sukari ma nengo gini piny e chirni ma pachoka kumachielo jakom mar Kenya Association of Allied Productivity mano ero migosi Charles Atiang opako migosi Munya kuom chiwo thuolo ne jopur ma pachoka kata jopur niang ma pachoka mondo bi obed ka uso niang ma gipuro ne kembe ma bende gin giwuone ma gihero kama kaka ne giloso ewi wach ma kamano ero. Wach madwa kelo no jopiny en ni sukari odonje Kenya ka mang'eny kabisa, kendo dichieng' ma kawuono factories wa osebedo kanyalo uso sukari e yo makare nikech cartels makelo sukari pilo kelo kendo nengo niang' dhi lwar saidi. Wan gi a lot of fear ni kambe wa moko biro loro kaka Chemelil giri manyo chako tich mag sirikal gi ok apar ni ginyalo piem gi nengo sukari manie market sani. En gima rach ahinya. Omiyo wakwayo cabinet secretary marwa Peter Munya kaka nyo kelonwa regulations maber momiyowa freedom free market mar uso niang' kamoro amora mwadwaro. Ochako miwa freedom maber mar banning sukari mabiro e Kenya ka e yo mok en kare. Kakwayo governors wa te gi MPs wa gi leaders wa manie thurwa ka ni niang' mwadong'go to kwane kuchung' motegni weche niang'. Weche BBI to waneno wuoye kabisa. Weche niang' to bet udwa weyo. Emomiyo koro ka factories gi olor to ushuru muchoko gi seswa mobe uchoko muchama chama mogo onge gimuloso gogi. Ginto udhi golo gi kanye. Kanyoche minister ogolo gazette regulation momiyo japur thuolo mare mar puro niange to tere kambi maene modwaro. Wagone minister mokwongo ni erokamano. Mar ariyo en report mar golo kambe gi e lwet sirikal. En process mosekawo higni mang'eny to nyochopo kama ochako chopo kama ok onyal dhi mbele. Omiyo wan kaka jopur wasiro report manyo wuok makende mar kawo kambe mag sirikal mondo kete list mar higni 25. Tiende ni kambi ma Chemelil wadwaro ni mondo gol e lwet board mantiere nikech board go emomiyo Chemelil onjo podho. Board ma Soni omiyo Soni opodho. Board man Nzoia omiyo Nzoia opodho. Omiyo mano kendo en atua machielo moko minister ni kaber to oland mapiyo piyo thuolo mag jogo madwa kawo kambe gi mondo ran. To wan kaka jopur manyando kata jopur mane Kenya ka wawacho ne sirikal kapok olendo ni kambi mora mora ibro mi kambe gi ni mondo manage nyako bed mokwongo thuolo omi kambi mane Kenya ka mose succeed weche mag rego niang' kendo puro